gik ma daktari wachogi kaachiel kod samoro miparo ang'o gini manyaka tim mondo wageng' masiche mag apaya nikech abro penjo wach mar jok mowinjo bed ni koro kawo ting' mar timo ma. Apaya kiloso kaka daktari wache, design mar ndara bedo ga approval steps. Nitiere joma nyaka approve ni gima uketo ni wagero ni be o meet standards mag yo monego oger ka. To kosebedo approve kod kichak gedi, sama gedo dhi mbele bichak itimo kaguzi ma kapok yo bedo handed over notieke. To nyaka ng'i quality mare ni be ni yo moromo tiyo godo Kenya ka. To mago ok timre nikech licenses mag approvals go ji oloso gi mana ni gin revenue generating activities. Gin gik ma sirikal tiyogo mag choko ushuru tu. Onge ng'ama tiyo kodgi mondo control excesses mag joma design ndara. Koro ndara wago biro design maricho mang'eny kabisa kaka daktari wache. Yo mano ger ma expressway ni noting'o pi kabisa. Termino wapano gere gi jolony e yo man malo kabisa. Kiwe mano, Thika Road. Ne waneno pi makoro tinge magolo pi oko e chuny ndara. Mago be structural issues mag design ma joma no approve yono no kata kane gichamo mit bilie kata kane ging'ado gimoro kuom ndara no gin mang'eyo lakini ne giloso gi marach. To mar ariyo, sama pi nie ndara nikech adwa we about safety issues mag ndara. Road safety upogore matin. Sama pi nie ndara nikech ma gima konego jowa sani. Ji choncho ma pi tere gi pikipiki modonje iye mogore piny motho. Tinga chaka ng'wech gi ji 10 wiye ka ji nene ka ji mako video ne modhi monyumre monegi ji 10 go te. Mago carelessness mag raia sie matiyo gi pigo. Lakini kiwe raia, sirikal be nigi chik mar tij sirikal maduong' e rito mwandu gi ngima jopiny. Onego be ni gi make sure ni ngima jopiny oriti seche duto te. Sama koth chwe ni ging'eyo ni gima chalo kama dhi timore. In fact, sama yo chako bedo gi jam, ma koth chako dino ji 6 hours, ji bedo go e ndara. Onego be ni sirikal okawo gino ni gino serious. Mondo polis odhi ong'e ni gik ma ji timo e ndara go beyo. Koro sama pi ochopo e ndara, kaka nano ka sirikal nyalo golo polis machung'e konde te Nairobi ka kirito maandamano cha. Ka polise nyalo rito ndara kamano ma konde te ma pi nitie, onge ng'ama oyiene kale. Kodhi wach ni yoni is impassable, to uchung' nyaka pi no rum, koka yienu kalo. To ngima ji mang'eny biro bedo saved. Otherwise, ka sirikal ok odonjore wach no to kata otieno ma kawuono ibiro neno ka video kinjo moko nokalo pi ma pi ochako yweyo kendo. Ogolla wuoyo kuom sirikal ahinya, Dr. Matunga.